lipodno kod kukumare. Ka kamano wadhi nyime kama kane opande mar Tobias Onyango aiko olal ne oketo ne maino matut nyaka ne ondhiye ka itude gi kuo mar agoko manotimore Isili Buore Nairobi. Tobias Onyango aiko ne oyudore mbele jang'ad bura ma Ren Katagwa mar doho ma Makadara kod ketho mar kwalo simu kod omenda kowuok kuom Elizabeth Makotsi tarik 4 dwe mar 4 higa mar 2023. Nonro manotim kod apisas mag okwach kich yango ni moko kuom omenda manolal mag Mikael Elizabeth noyude simu mondikre kod opande mar Tobias aiko. Kata kamano Elizabeth pok osebedo ka chopo e doho ka burano ochwal nyime nyaka tarik 2 dwe mar 6. Travel expenses from Kisumu and like witnesses cannot be availed. And again, from the team, given and do them. So I'm granting them an adjournment. We are available to proceed virtually. Summons to the IO and OC crime hearing on 2nd of June.